winjo waka Sankara wuoyo kanyo to kendo winjo waka Justice Nyang'aya wuoyo kanyo. Tadwa nakuonga penje niya. Justice Nyang'aya wuoyo ne IEBC koso wuoyo kar kende kaka achiel kuom commissioners mane IEBC. Kech king'iyo gima Justice Nyang'aya wacho gi gima Wafula Chebukati ma en jakom mar IEBC wacho gigi ok riwre kumoro achiel. Koro keto pod oketa e pogruok matin. Kech IEBC wach ma IEBC nyalo wacho ma jopiny winj wuok kuom chairman mano jakom Chebukati. To ka Chebukati osewacho ni jogi okwongo wacho ni jogi gikia, asudo wacho ni jogi ging'eyo. To Nyang'aya Justice kendo oduogo wacho ma different. Koro ng'eni gini keto wa e tago moro ma ok wang'eyo kuma gimacho ni nitie maling' moro, nitie gimoro ma pok owuok oko. To ka jogi nyalo wuok from Panama ma gichop Turkey ma gibi Kenya ka, to giting'o gigo midwa tigo de elections. To piny mar Venezuela ong'ere maber ni ose interfere gi elections me countries mopogore koriwo nyaka ma Uganda. Kelo gi penjo mang'eny ni dibed ni nitie gimoro ma IEBC pango timo kata gidwa timo. Kech king'iyo statement mane jalup ker owacho, en oyud ka jok moko temo interfere gi elections kata gin the process man interfere gi elections kalure gi statement mane disek noti wagolo. To jalup ker man achiel kuom jogo mochung' kam obioko mondo wach ni ajo kama IEBC onego bende timo gik moko kar kendgi. Gima notimre cha okondem. En owuok to condemn sirikal kuom mako joka. Manyis to kose condemn sirikal kuom mako joka, to Chebukati ma en jakom no be chak wuok to condemn sirikal kuom mako joka. Manyiso ni nitie winjruok moro e kind ji ariyogi. Makanyo nitie maswali moko, nitie penjo moko mabe Justice ok nyal wachogi, to kara Chebukati owuog oko mondo oket jopiny e ler ni joka kama e kaka watime. To ka tiyo na penj niya, kane jogi olore airport to giwacho ni gidhi kamoro ni nong'isgi ni gibi to gidhi ot moro manyo opangnegi ni gidhiye. Opangnegi odni gi ng'a, to gik ma giting'o mek elections gigolo kanye, to odni gidhi romo gi ng'a. Inyalo maber. To ka Chebukati owacho ni jogi okia kendo duogo ogo sirikal kuom mako jogi, nyiso ni nitie linkage moro ma IEBC nigo gi jo Venezuela gi, to nitie linkage moro ma DP Ruto nigo gi jo Venezuela gi. Katieko, otese ma jogi ne nitie moko onge sil. To ka nineno ka ne otese mek yiero donjo the other time, Chebukati wuon to an nantie airport at that time. Chebukati wuon nodhi mo receive gi kendo notangi e wang' jowi kama ji oneno. Kare Chebukati receive gi mo omake a press statement. Ang'o me jogi nye biro gi gigo mitiyo godo e debe, gigo mitiyo godo e elections, to onge commissioner moro amora mar IEBC modhi mokawogi. Tinyo ka Justice Nyang'aya wacho kanyo ni gin ok gibedo tasked mar dhi kawogi, to gigi idwa ti godo e debe. Elections ok onego bed ni wakawo elections with that level of casualty. I think ni Chebukati is operating in a pedestrian manner. Mok wanyal take it lightly sani kech piny ni osethagore ni wach the elections. Waseneno ji katho, waseneno ka ji lalo mwandu, waseneno ka ji lalo families gi nikech kura achiel ni. Ma this time round ok onego bed ni wanuoyo gigo mwasetimo, mistakes mwasetimo. Chebukati nyaka bed oko mawacho ni joka ma this is what we are doing. To ka kosekawo pande moro mochungi, to duwang'e kech mano duol mondo bed chung kar kende. To gi dhog Sankara gichung kar kendgi nadi, gima gitimo onego bed ni explain chung margi ma kar kendgi no. Koro Justice Nyang'aya ong'iswa ni owuoyo ne Chebukati koso wuoyo ne IEBC koso wuoyo mare no wuon. Mana kamano penjo makamago Commissioner Justice Nyang'aya ondiko piny. Kantiere mago ma idhi duoko ang' iduok Ken Babu kaachiel koda Sankara.